Wakili wapimane sembe pimo gi nyamin. Wapima Wafula Chebukati gi Samuel Kivuitu gi Issack Hassan mabende no kawo kare bang'iro magana ariyo ga pagadek. Jogi inyalo keto gi tir machalo nade gi kaka bende oganda jo Kenya. Ng'eyo gima bende timore momiyo oganda nyalo wacho ni demokrasia dongo. En kaluwore kod milome maduol mochung' ne weche mag yiero nyalo bedo ni nyiso jopiny gi ikruok margi ne yiero. Mano en achiel kuom gik manyalo miyo demokrasia dongi. Ka wapimo IBC masani bo Wafula Chebukati makoro wuok ni gi Issack Hassan kaachiel kod Samuel Kivuitu, inyalo keto tend Wafula Chebukati kanye kaka jakom mar IBC. Oking'e temptation ne wacho ni Wafula Chebukati otieko maber. Issack Hassan ne owuok office kapok otieko. Of course Chebukati be nolando yiero ma 2027 chamarach. Koro king'iye gi wang'no inyalo wacho no ke Chebukati at least an improvement iwinjo. But gima jok ma timo analysis machal kamago miss gin gik moko ariyo. Mokwongo Kivuitu ni be nolando yiero mar Kibaki tuo. Ndalono ne ji opakete. Iwinjo. So political environment no pogore gi ma 2007. Kendo no pogore gi ma 2013 gi ma 2017 ka baba ne piem gi Uhuru. Mar ariyo ma ji mang'eny ok ng'e en ni technology evolve, technology improve ga. Iwinjo. Koro ka in office iga ni endi to gimitimo ng'at mabiro timo 2030 to opogore ni 2032 technology ma facilitate elections biro no kose evolve obedo more transparent, obedo simple. Iwinjo. Koro hata kapak Chebukati notiyo malich nikech kipacha technology be ne facilitate. Technology no se improve. Iwinjo. In fact, an worried ni opotiyo gi technology ma modern ma miyo okwadhau ni yiero kotimore maber. Okawachi adwa ji wijiri maber. Okawachi ni nchoko yombo. Okawachi ni Jacob nyichudo. Something like that. Okadwa wacho mejal kamano. Adwa wacho ni yiero as we speak yiero no timore ma nitiere nus mar Kenya ma pod paro no kei. Kata ka ne results wuok kamano to ok wanyal verify. Yes. Pod wane blame game. Okay, ni yonge agent ne timango gika chal kamago and manok tich bo monego dibet monego benwa bedogo era ma technology nitiere minyalo tero machine mak timo counting matimo kweno a polling station for polling station. Koro yes, nitiere improvements in terms of gik mane chairman mo chon no otimo. Remember machalo Chebukati ne tiyo gi katiba mokalo cha ma president nya oriembe kata kapok ochako yiero. Kapok ochako lando results. In fact, president nyalo riembe sama ochako lendo ka okilana ta iguriembi. But results bed disputed and invalidated. Chebukati nigi security of tenure. Koro ne en gi ground room leg room ne en gi thuolo mang'eny mar timo maloyo kaka osetimo. But remember koro odhi dala kiny koro kodwa debate ahinya wadagi mbele watimo nango. Ipuonjruok